Kamara mara maiti jara malulu TV yakine makare maindi nchira markuku marwachi mitaye kwa njefolo mbaka ikiniga kinde ero mabere kurgunge duto mapacho kaidi anti record nyide ni studio kaidi anti record mademe studio kaidi mademe ma smart mabende kedo ne ratiro maga joma nyiri ginyisa ne joma chwoto koro meke tena hinya gene ginyalo konyore gin giwegi achiel ka achiel gibro gichagi nyisi ni to nyingi ng'ato gitiyo en gik mopogore mage kaito dhime koro twak marogi mar licha hinya en weche go mag chocho ratiro mag nyithindo manyiri en gima rach ahinya mako yudi godo to en wach ma ok nyal gi godo e okang' moro amora chakaro ku studio odiochieng' kawuono abro chako kodi madam nyisa jo neno wa nyingi ka achiel kod an nyinga iluonga ni Mary Omwanda. Ane jakoma Nyarungi Paralegals. Nyarungi ni Paralegals yudre e Nyarungi Division. En kamutingo ward Sareyo. Ma en Kanyikela ward gi Kanyaduto ward. E ka gima watimo maduong' ahinya kora kawo jogo morocho ratirgi kar chichgi wawuotho kodgi mondo ng'ato ka ng'ato oyud haki mowinjore ne gima otimneno. Kech wang'eyo ni timo ne ji dhuluma mopogore koro ng'ato ka ng'ato nyaka yud mowinjore. Ok wati gi wach bambo nyithindo manyiri kata ni watiyo migawo no wang'iyo nyaka mine mimayo lope gi kayuoch gi anyuola ma kawo lope gi kata ka chuo gi osetho. Wang'iyo mondo wakaw lope gi waduoknegi kendo waluwo mwang'e ni lobni title mar lobni ni nyingi. Chuo mogo go ng'iyo. Chuo mogo wang'iyo to ok gibi. Ginyiso gin gi ng'eni ng'ama dichuo gisiko giwacho ni giroteke. Koro aparo ni to musinyo kai gogi. Dendi gin tie chuma. Winjo to winjo lakini ng'eni wan kaka joma luwo justice. Ok inyal wuok tidhi od ng'ato na winjo ni nogoyi wa ka wikis. Chuno ni nyaka en mobile. Nikech kidwa dhi maka gibiro iro tunyalo konyo. Ka gibiro ira aluwo kodgi ok ochuno ni nyaka tuwe mana chuoke. Lakini nyaka tuwe nyaka mine gi kokoso titweyogi. Nikech ok inyal go ng'ato iketho ratiche nikech ka chapter 4 wacho ni Bill of Rights. Iketho ratich ng'ani. Ere gima wadwa timo ni dongi be nyaka ikaw mana sheria. Erokamano nyirokoni Mary madam machini. Erokamano. Iluonga ni Irina Dhiambo Jwa. Awuok Homa Bay County, Ndhiwa Sub County. Nyarungi Division. Awuok Nyarungi Women's Network. Nyarungi Women Network wuok Nyarungi Division. Watiyo gi mine. Wan to wapuonjo gi ging'e ratichgi. Wan wanyiso gi ratichgi go ni magi ma in ratichi. Ng'ama miyo ing'ama nyathi koroche to gi tudore kodwa to walink gi Mary mana omi wan gi Mary ka Mary sapara ni gol koro wan to tijwa maduong' en gone gi oporo ing'eyo ratichgi no kaka jo Nyarungi mondo ging'e ratichgi gibed ka gidak ka ging'eyo gima onego be ni timo ne kata yot gima ok timne kasto ok wajiwo timne maber to ringo gi Mary ok ochuno ni nyaka oringo dhi but kiseng'eyo ok ochuno nyaka odhir Mary bro mana wuotho kode komanyo justice nen ene manyako bede kipaumbele kong'eyo ni gimotimne no rach mofuati mobir Mary ni antu gimotimna ni rach kaka no winjo ka Mary owacho motelo secheka ni kose kroch ratich ng'ani to en yo mar mondo ng'ani mobed mbele to gen gi konye biro mondo yud ratiche. Erokamano madam. An iluonga ni Emma Olu. Atiyo gi riwruok miluongo ni Pambazuko la Wanawake Magharibi kaka project officer mar project miluongo ni Not Any Girl Project. Pambazuko la Wanawake Magharibi Not Any Girl Project. Not Any Girl Ok nyaka. Ma nyiso ni en nyako ma. Nyiso ni nyako moro amora kik roch ratire mare kik timne timbe maricho machal kaka bembo kata gocho mar rocho ratiro mag timbe mag ang'enge emomiyo oluonge ni Not Any Girl moro amora kik yud masiche machal kamago. Koro palawama watiyo
e gwenge mag Western, ma iluongo ni Western, kaachiel gi Nyanza. Gi sani wan gi project watimo Nyarongi, watimo gi Nyarongi Women Network. Kendo gi Nyarongi Paralegals mako roch ratiro mar ng'ato to gimako badgi mondo mi gikonye kaka onyalo yudo konyruok. Kata mana osiptal, nikech ng'ato seche moko hiny marach, nyaka kuong kod osiptal, ok ong'eyo seche go hinyore. Koro kanyo wan gi Nyarongi Paralegals mamako badgi kendo wuotho kodgi e korido go te mondo giyud konyruok mar thieth nyaka gi mar justice ma en ratiro margi. Erokamano nyaka ne odhi yweyo to ne Mary kaachiel kod Mary kod Irene ne oseloso kanwa penyo ni to ang'o magap wuok kanyo momiyo waluoro bedo thuolo gi nyithindo to moloyo manyiri moloyo mako kadongo sani nyithindo masani kata ma ja higa mana kaka wacho ne gin jok moseng'eyo gik mang'eny inde ginyalo wacho kizungu wan kizungu nwachako wacho ka wan kata e klas gin gisechako wache gineno TV ot ka gineno kia katuni ni wuoki we gi jatich ok ng'eni to jatich to kisedhi tich to nena ang'o e udi kaendi. Iniparo nade Emma, ang'o matimore? Gima paro ka maduong' mogik ni jonyuol odich. Jonyuol odich e town, jonyuol odich e village. Koro gisewe jukumu margi. Wabedo ga gi miluongo ni kongamano. Hapa ni Irene osewacho ni watiye skunde 21 mar primary kaachiel gi skul achiel mar secondary. Gima chielo ma watimo en ni wabedo gi romo mopogore opogore gwenge. Wadhi mana go mbaka e wechegi. To koro ang'o monego watim? To seche go ing'eni wawuoyo wawacho adieri. Ma yudo ka jonyuol go be wacho adieri. Gichung' ma ginyiswa kata kaka wuone ni wanigeni wan wadich kabisa. Nyithindo gi nigi minegi. Gimanyo pesa. To wapenjore ni to kuom min gi minegi in adieri ni minegi be ok odich. Nikech minego bo odich. Matine ni nyithindo gi koro dong kendgi. Ma seche moko winjo ka ng'ato nyisowa ni un koro puonjwa gi ura puonja nikech wan wadich. Dich nie kelo shida e gwengewa. Nikech nyithindo dong kendgi. Ng'ama gidwa dhiri gima dwa miyo gi attention chama cha tudie. Nyithindo koro wach ni rombo. Macha tudie. Ng'ama dwa nodhi yud konyiri. Macha tudie. Maonge gima bro miye nono kata information ok bi miye nono. Wang'e ni ka wakete pachwa ni nyathi ma pok ochopo higni 18 pok onego bed gi uhusiano mar loso hera gi ng'ata ng'ata. Weche mag chodruok. Nyathi ma pok ochopo higni 18 ok onego obede. To seche mosedhir jokondiek ma wachoga. Mano violence osema chakore. Nikech sani kata ka oyudi gi nyathi matin ma pok ochopo higni 18 kidhi chunguchi wacho ni en osiep ni nade. Majende ni in ise break the law. Isedhi ataro marang'o mar chik. Koro wach mar deche ni. Ma koro jonyuol bo sewe responsibility gi. Magi gik manyayo weche mag violence ma yudo nyithiwa gi. Mar ariyo jonyuol ok mi nyithindo gimowinjore gi negi. Kanyo ka we specifically nyithindo manyiri wan gi gik miluongo gik mirwako maiye. Wan gi gima gitiyogo sanitary towel moluongo ni always. Kanye gwenge wako wacho ni always. Okwamegi. Nikech ing'eni gima timore dende nyathini cha. Eto oti ka sa uchopo tangu no timore. To nyathi nyamne tim na moponge gi gini. Ka janyuol ne oko miye. Ma ema nyayo wechegi. Nuwuogi mondo odhi otimo odhi omany. Irondiegi ma wacho ka. Ondiek to kang ne miye gini ang'o? No. Imiye to chulo. Kanyi geni violence osema chakore. Mamoko dhi romo gi weche maricho, weche mag bembo, weche mag kiwe kata mani no yie na to nyathi matin koko nego be ni yie ni kaka se wacho. Nikech chik ok oyie. Nyithindo dhi donjo kuonde maricho, gidhi yudo hinyruok e weche machal kamagi. Koro dich giweyo responsibility jukumu wa mowinjo be ni watim kaka jonyuol. Wach dich ni to kwako nyaka town. Jonyuol odich masani kano lor skul dweche mang'eny kama to ji keno mawigi ni to ma koro odwa timo na nyithindo dwa budhe ot seche ma wawuoyo ni ka wadhi e community to wanyiso gi ni kaw nyathini kilora skul ni tisekowe kumikowe na ikia kako chal ikia ni jok mag mo associate go ikia gima timore kuno ka nyathi oseyudo hinyruok kuro in kaka nyathini kaka nyathini mari ang'o midwa mani dhiri ir ng'at machielo to nyathi to mari. Koro wan kaka jonyuol nyaka wadog chien mondo waparane to wadwa konyo nyithindo wadwa madhiro gi ko yaw skul to idhire ne japuonj ko lor skul to kia ka dau kia kuma nade kuonde makata ini kia ni kura mo matimo magi emo miyo kata mana wach mi wacho makoro sani teenage pregnancy
iye muhiu ma nyithindo gi mako awiyae magi gik manyayo gigi gigamore bochon kapod githindo pok gichopo kata higa 18 12 14 14 in kaka ng'ama mama aduoga dhi anir meri in kaka ng'ama mama nyathini go e ot ka in gi higa 10 kata 12 mako ich situation machalo kamano ihandle nano nikech rejection bende nitiere kaendi tire ka gik magamago osetimore ne nyathi kata nyathini ja class en nyathi ma higa 12 kata higa 10 omako iche iseneno ka iyo neno ich ok onyal pando chalo fu aonda ok nyal pando oneno nyaka binene in mama gi koro idwa rejection wuok idwa ni reject nyathi bende feel ni en be koro bedo rejected situations gi ki wa handle nano kaka parents gi nyithindwa iro situation ochopo ni e dot Nero kamano Jeff, gima watemo timo kagi situation ma kamano wuok. Nikech nyathi to koro iyo seneno nge gima wanyalo timo. Yeah. Jonyuol gi yudo puonj no nego bed ni gi yie nyithindgi gi. Yeah. E gimoro amora laini moro amora ma nyathinde nitie onego bed no kawe kaka nyathinde. Kiko kawe kaka ng'at moro mokia. Nikech samo dhi tame ni nyathini dhi dwaro thuolo mar madho yath madhi golo iye moken si. Yeah. Nikech onyalo dwaro mondo dere. Nikech odhi neno ni kaka mama ok dwara ni to gimomiyo mama ok dwara kata baba ok dwara en gima nie iye. Yeah. Ang'a mona dhi golo gima nie iye ni ogo to mondo gi accept akindo. Koko ng'eyo no dhi hinyore. Koro mane gima watemo golo kuom mine ni nyathi komako ich obwongo ne ok oto. Yeah. Onego bed ni omako iye no to weya weyo nyuol iye no mondo bi odog e skul e samo winjore. To kiki gole mondo kiko timre nane. Igole kanyo ni koro iyudo ng'at moro ma jaduong' moro ni ka mondo dhi odak kode. Mane kama mine wa ketho go nikech ka nyare osemako ich to gole bute. Yeah. Mi nyathini ok nyal nyuol ka. Oneno wich moro. Jogweng' neno wich kuto maka. Okowe kata kanisa ok odhi. Ikowe kadagi. Kose kowe kadagi, dagi ne modhi bet kuro nyako nyuol. To kose nyuol kono kadagi kono, emibo winjo ni jayo moro nochopo. Yeah. Okawo ngane. Nyathini pod tin. Adier nyathi ma 12 years kata dida kode ot ni chiegi. Pache pod nyathi. Situations aina go yudo ka nyathino osenyuol kama nyithindo tuge gik midumidunga. Yeah. Obendo dhi, ok ong'eyo nan dhake ot ka. Koro wakwayo mine wago ni mine kaka wan wayie nyithindwa kaka gin. Yeah. Kik wane ni nyathini koro mako ich koro wich kuoto yuda. Idwa use ne ng'a pod en mana mari. To ka irito nyathicha ok ing'eyo gima ki. Maybe nyathi ma jonyuol mabe timo marach ni ka gineno kamano to en owuon emokawo jukumu odhi golo ne nyathi cha. Odhi wacho ni en motere e hospital mondo gol ne iye no. Nyathi wuon koro ok ng'e. Ineno ka osegolo ka nyathi dhi tho ochako ywak ni dagi. Koro magi jomage mayuak mine mosegolo ne nyithindgi nyathi otho ma nyathine no be igeni golo ich en 50-50. Either inya gole yo maber either inya tho. Yeah. O either inya bedo gi complications mo kichaki makich. Koro wana kaka parents magi gi kwa setimo to wachakwa ichaki ywak ni dangi ok ne da golo ne ngane iye. Da wewe onyuol. Koro ingeni sama wacho kamano no ingeno wache koro gole e nikech lit mo winjo cha. Yes. To sama ne odhi golo ejni tingeno opondo go makata kanyo to kenda se mine wa zaidi nikech opondo go makata wuon nyathi kia gimora mora. Ni gini odhi timo ne nyathi. Mondo bed gi chwara ni gi chiwo advice o winjo ono seng'eyo ng'e chuo kia ng'eyo nyathi man gi gi kia ng'eyo immediately ng'ama dhako ng'eyo. Onyena nena nyathi onena na change achiel oseng'e ni nyathi nitie ma nitie gima timre kuom. Yeah. Koro osiko communicate gi nyathine ni atimni na ngadwa dhi golo seche moko be wo community nyithindo mang'eny nyiso wa ni an no kadwa golo iya mama wa ema no nyisa. You see? Koro ing'eni yani gima inyalo gol kuom mine gi mondo gibed machiegni gi nyithindgi. Ema to nikech nyithindo gi opimnegi. Bedo gi nyathi to noko chako bet kode kuom tin. Nyathi ochako bet go ka koro duong' sama odwaro gimoro kuom nyathi. Emo chako bet kode machiegni. Nikech wawach kata nyithindo ma below 18 kende. Yes. Ema timo kama. Nyithindo kata ma over 18 man gi youths ma bende itimo ne kamano gi jonyuol. To janyuol ne timo ne gigi mo be odhi ogol ich.
Ting'eni nyathi ma ja youth ni koro ing'eno yudo gigi gi peer pressure kaito gimoro be tinde wan go ka ni nyithindo mang'eny watere boarding school. Families opogore i boarding ka. Ok wadwa ni gibed kod gidhi riwre gi nyithindo mamoko bende. Odhi neno gima timre i families moko gi. Kose neno odwa adapt gicha. Yes. Obiro ni ot to ineno ma ka en gi gik moko mopogore. To kodwa dok e school tineno ka odwaro pocket money mang'eny moloyo moro mane imiye. Ka koro idwa chako penye to kare idwa dhi nyiewo ang'o? Ni mama imiya pesa matin. Iwinjo situations mosechako. Imiya pesa matin. To pesa matin nyathina dong ing'e ni waonge pesa ot ka. To onyisi ni mama ka koro ionge pesa ng'ane gir biro gi maka ng'ane gir biro ga manti dwa na dhi ayud kae. Ko dhi school. Okaw kata jukumu mar ni school no nyachopi 3 days after. Pod odhi manyo gima nodwaro. In even wuok odhi school. Odhi school to kodhi. Situations go ng'eny kata moro nyocha ka handle ka nyathi wuok dhi school to dhi dak rongo for 3 days. Ka min gi goche school ti wacho ni nyathi no koko ne. Koro ing'e ni kipenje to wacho ni akia ni gari no kethore kata kia gari no timre nadi mano. Aneno ka tinde skule mang'eny oketo biometric login ma kidonjo kaka nyathi tiketo lweti kanyo to inyiso janyuol e simu ni nyathini ochieng' onyango osedonjo. Koro ing'e ni janyuol noluwo pe koro kipenje odonje school after 3 days. Koro kipenje to ni kia gari no kethe no nindo osiepne pesa be noonge go no komiye pesa moro. Ineno orwako koro dwa norwak janyuol e fix. In ema no kimiya pesa moromo transport mane miya no nyal chopa to gari be no kethre koro onge kaka ni nyaduok na vitu kama hizo. Nyathi koro bedo ni okonyal bedo gi janyuol machiegni. Koro miyo kapo nono ni jonyuol wa gin joma winjowa kata gi sani samowuoyo ni jonyuol ma mine sana chuo watu wasenge no dage 24/7. Wana kaka jonyuol. Koro jonyuol ma mine okungo bed gi chuo gi piny to gi ng'in to ei odwa ka wadware nang'o to wakete kuom nyithindwa. Nikech kok gibedo gi te ing'en responsibility ka nyisi ni baba urach ka se dondra kode ta nyisi ng'en baba uno wacho na kama dan mage issues magolo nyithindo manyiri kuom janyuol machuo. Asiko ka biro itibi wachna ni ing'en baba u ne wachwanyore go no nyisa kama nyathi bedo gi paro cha babu warach. Koro ing'en osika ni babu warach. Janyuol moko be nitie mohero nyithindo miye makoro rach. An mama uni ojoga gima kama emotimo nyathi dhi ka omiyo chane rach. Ok onya sudo ir ng'ata achiel kuom gimi nyise ni rach ni modhi pimo go pache nikech pod ong'e ni rach mano pimne cha ema pod idok pimo. Irene, ang'o mono kaka jonyuol bedo gi dhok achiel ma wanyalo loso godo e ot ma kan baba to in mama to obet piny to wacho ni oyo an kaka an baba gi an mama kaka Irene mae gima odwa ni mondo wawachi to mae gima onego bed ni nyithindwa bende ranga. Ang'o miyo bedo kod voices mopogre mama wacho ma baba wacho ma nyathi bende koro neno ni ordinary chal ka gima kata jok ma dago ka parents bende ok wach dhok achiel. Ang'o ma kelo mago eko? Mana kaka ne emo wacho seche moko Jeff, there is a disconnect. E udi kudwa wantie. Nitie disconnect moro koso winjruok kata kuom jonyuol giwegi. Ema miyo nyithindo be neno ka winjruok otimore nade onge. Koro nyithindo tang' no riw wigi nade. Ka un joma dongo ariyo mudak e ot ka. Ka nyathi dhi maber always pile ka nyathi dhi maber. Onyathi nga Jeff adwa penj nyathi ka dhi maber. Ka nyathi dhi maber e ot. Ok nyathi parents. Nyathi baba. Do. Ko dhi maber. Ka nyathi dhi maber nyathi ni obedo oriek mo dhi university. Mano ka wuon gi. Okawina. Nyathi ni okawiya mariek ka. To ko fuo. Kamano. Ne kaka ma ofuo kamen mi no puonji. En jukumu mar ng'a mondo puonji nyathi. Wan jonyuol wate. Yes. Kiko bed jukumu mar ng'ata achiel. Kata kidich ng'ama baba. Kawe jukumu yude time moro. Nitie udi moko ma kata lemo kaka joj ot. Onge mai kama nyathi bro chako neno. Ka nyathi tin kama. Onge ga ni koro mosama kama wabedo ga odwa timore na walemo. Wawuoye weche moko achiel ariyo. Obro dongo gi gini kong'e ma chieng' ma gino ok otimore. To bro ng'e ni nitie gimoro marach odwa ka. To ka nyathi pok no neno gini owinjo gima kama nyaka nene. En gimi dwa poyo ko jaiga 14 ni biuru ka wadwa wuoyo. E biuru beda ne piny ka ng'ane da wuoyo. Koda neno ka tindi ngi tabia moro. To kano kichako somo tabia nyathini kotin. In be mama baba gi mama disagreements bede udi.
chwanyruok matindo tindo ko nyalo wacho ni wan perfect good ma wantie to ka chwanyruok obedo ute moko kawinyo ni tinde kata joglosi ji donja to joglosi ji dhi korka bedroom mama gi baba dhi iniwene gi dhi nindo ok gi ng'ire kata nyathi ka gibire sitting room kato giwuoyo nyathini giwuoyo ma giwuoyo gi mami ya living I'll be back akelo ni sweet kiamu ka giwuoyo ke dot jogi ko disconnect ni bedo gi kanyo jonyuol kata ka gigi timore kikwa nyis gi mbele nyithindo samo nyiso gi mbele nyithindo kaka ne Mary wacho idwa racho either of the parents idwa wacho ni baba rach kata baba rach adieri e udi kundwa wantie gi ang'o momiyo mine ng'enyne nyathi fil ni mama wa makaw jukumu mar puonja nikech ang'o fees pile samoro janyuol madichuo ema chulo to nikech mama bro diore gi silinge moro mi nyathina kawe mana dioni nyathini bro dongo ng'eni ng'ama puonje mama mama mang'eny ne wuok dhi kod school samoro baba odicho gi TCS to dak wakaw jukumu gi wateka ka jonyuol to sama mama nyathi pok owuok e odwa ka to wach ni baba fees no chulo ni pesa makama nikech family ok bed risk gi ng'ata achiel ka yuara couple une ot yuara family wapuonjre ni ka gini timore to wabed ni baba pesa no wayudo ni fees 5,000 and go no wachako wayudo ni gik matindo tindo mineno kagi magie kasto pocket money mwayudo ni en siling 200 ni kwa chulo ni fikwa timo magi 200 mwadongo ok ni ang'icho kido gidiyo ne moro ka moro mo feel go ni an ng'ane ohera janyuol makama ohera molong'ane ka watimo magi ok wach ni mondo gichakre ka wuono to can we start be wanyalo chako mondo wane lokruok e utewa mondo kik disconnect ni bedi makelo issue mang'ane paro ni an ng'ane janyuol maber ng'ane janyuol to kaw jukumu kaka janyuol wate ni kata baba ko dhi shopping to ng'iewo sanitary towel kaka nyalo kawo ne mama cha no nyiswa kane wan gi ema ginie kongamano mane wadhi e kamoro janyuol baba butingo bade nyisowa ni anyiewo ne men gi sanitary towel macha anyiewo ne nyathi dwa yudo sanitary towel kanye ka nyathi mos chuko no ko nyiewo ne men gi to nyathi ne ko ne nyathi ne ng'ama go be ni nyiewo ne ko men gi kende mo nyalo mini ko men nyathi ne mo nyuolo ni to ng'ama nyiewo anko ne ko so dongere no kamage makelo disconnected ma nyathi ne ni baba gi ko origade kaka ng'owa kaka nyathi ne nyathi dhi manyo ir japiko kata ng'ama chielo katango nikech wacho niya jok marocho ratich nyithindwa gi gin alwora waka gin either uncles gin either close relatives to nikech ok gichiwo moro manotima paro ni last week kaili apani kane rango ni to kind jok mirocho ratich gi magin joma nyiri gi kirocho gi jo apiko koso to no ni jo apiko kendo ne ni chien ahinya no ni jok man machiegni en alwora modak jok muluongo ni ane kia ma kazini ma anko ni ma kia ng'ori nyathi otimo ni gimoro ot kai kia kata gimotimo nyathi oluoro kia kata kaen kata ja class 7 kata 8 anko ne moro dago kata kazini moro dago ma yiga paga bichi gitimo gimoro ot kai ni kia kama mobiro gi luoro wacho kanga nyiso mama ni ng'ane otimo kama nyithindo gi to gigini e chunyi to gikiani gik moko setimore magi loso namo by the way chieng' ne wan kamoro mano wacho ni ya ng'enyo the LGBTIs ng'eny gi gin joma noroch ratich gi mo live gi that thing at the back of their heads ni dichuor rach nikech noko nimne counseling gigi notimore ne samoro with a close relative to gini noko bedo healed noko chango kuro dhi miyo ubro hate the opposite sex for the rest of their life samoro gidwa kata neno gi wangi ok odwa nena male feature near him or her nyaka chieng' nikech ang'o gige timore udi kuno mwadake gi close relatives so nikech wane kokun moro ma ji owacho ni samoro kata kaka gweng' tiwacho ni thuolo dojeko kudhi koso wach ni ji oling'aling'a ka ma Mary gini wacho ma githagre gi kesu thagru gi gik ni titing'o bat ne waseloso kaka nyuolo ok wadwa wich kuot dala waka iumo kes mana wacho ni mano kelnwa barua owadgi nyathi monyuol gigo nindo gi nyamin gi kaka min yonge en a single parent nyathini okelnwa gin to bolo ir madam kama kwa somo awuok gi paralegal one of the paralegal so wuotho gi nyathini kwa dhi kode ka police osiptal nyathini pimo maler owadgi kano dok dala min gi noriembe nodak e dala paralegal mabe wat min gi ochako lokore kode min gi wacho ni idwa miyo nyathina achiel towe jela idwa miyo nyathina achiel kende towe jela ili mkuru buok dala naka nyathino kaka nodhi manolal pok noduogo nyaka kawuono nyathi ma nyako cha ing'ene no end up ni nodhi katelo sani nyathi mathis kama en gi nyithindo 3 gimane no kethore completely mama gi joma wadak go magi joma wadak go ka gigi timre joma wan gi alwora waka
to nikech nitie kaka ji okuo mima nena single parent samoro wana wadaka ma pok nwawuoyo relationships pok wawuoyo ni wadake ot kan magi an gi nyathi ma wuoyi gi manyako onego gi relate nang'o up to what extent to ko gik no bedo kama ashare ginga to nikech nyathi cha noluoro men gi samoro no seng'eyo gima ne men gi dhi timo momiyo noringo mondo oyud konyir ng'ama china kaka ne emo wacho waluor wamiyo nyithindo luorowa ma ok ginyal wachonwa kata ni baba onge siruaro to yedhe kwaja oko nikech ang'o waonge time gi nyithindwa wa overdate mondo wabed gi nyithindo monge nyathina ni kamo giki ne dwaro ma awuoye gi nyathi mondo wakonygi otamowa koro be wanyalo chako ok wawach ni mondo timre abruptly to ka wanyalo chako mos wuotho gi nyithindwa kwa wuoyo kodgi kwa puonjogi to violence product bana piny tan gi gimoro achiel mamor goga ne pile e fora mora ka wantie tini wacho ni Homabay yie malid obed violence Homabay yie malid obed nego Homabay yie malid obed kata HIV Homabay yie malid nikech ang'o wan kaka jo Homabay sana e dhiwa wasego poroni ma wasewacho jogo motimore nade ong'eyo emomiyo ginyalo wuok oko mondo gidhi gilend mondo yud data mi otimorok nade mi wacho samoro kuond moko kata data ni inyalo manyo to timruok nade ok yudi to nikech Homabay wuok nikech wasego poroni kendo jowa ong'eyo ni kotim ma to roch raticha kendo nego bed naluwo step A step B step C mondo ayud kaka akonyo yudo raticha ni kasto wawuotho gi the survivor ka Mary gini domo gima ne Mary ojwago ni waonge gi jo trauma counseling jogi bedo gi trauma at the back of their heads ma koko konygi to samoro nyalo lead gi kund maricho for the rest of their lives koro kwa nyalo yudo bende migepe manyalo konyowa gi trauma counseling ka wanyalo medo yudo joma konyowa jiwo medo puonjni mondo gwengewa mamoko be omed neno ne adieri ka nitie disconnect somewhere e families ma wantiegi to violence okwabitie wariwre waduto mondo wane kaka wanyalo konya ng'owa tieko ang'enge mitimo ne nyithindwa manyiri ne mondwa ne gweng' mangima nikech kata nyithindo machuo be yudo ang'enge gi Mary ini paronade ok Mary Emma ini paronade wanyalo tieko luoro ni rina nikech sama nyathi isebedo ni nyathi oluor kamano ero odak gi kazi ne odak go wadgi obedo kode gi weche mag chodruok ka india ot kata samoro kazi ne obedo kode kod weche mag chodruok ok ing'eyo kata status mar ng'ato samoro nyathini bende ka oling nikech oluor samoro kute mag ayaki bende oyudo luoro ne obro kechen gin gi far-reaching consequences ok en mana kama ochung'e ni ero time kamano ero nitie gik mang'eny ahinya manyalo biro kode tuo nyalo donje ng'ane nyalo bet ni kiang'o entiere kod paro pache chandre sana weche gi tieko nade wan kaka wasebedo ka wadonge dakika bich nyisa kamano ero gi technical directors wadonge dakika bich onyalo nyisa gik moko duto moparo ni odong' mapoko wach mondo mi walosi wachako gi nyithindwa wawegi nikech nyathi nyalo kama otimne gimoro to wadwa nuwuo ma injili mwaseyalo pod wawacho nyaka sani ni ka gimoro amoro otimore kik iling wuo wanyiso kata nyithindo gi ni kupo ni neno kosiebni kech nyithindo wetegi to kendo ginyalo nyiso mayo ka nyathi osiepni neno ka nigi shida moro kik iling wuo nyis kata japuonj magin go nikech wan gi miluongo safe spaces ma warome forums jopuonj go watemo nyiso gi mondo giket forums go bed safe space ma nyithindo gi kik tangi wacho gimoro amora kech afadhali giwach ka kuliko dhi wacho kuma chielo ma be ginyalo yudo mana hinyruok koro mae gima watemo wacho to community bo wuoyo gi minewa wuonewa ni ka giyie to gibede machiegni gamo gikete dala bo bed safe space kanye ndo tingo ni we paro ni jita beyo kaka ne gibeyo jo nyaminu amino wadu ma anko na ma kazi wadu no inmiyo ni mano wadu mana ngo ni gibeyo sani koro ji onego uchiew kiki par ni jita beyo kaka beyo ni kaka nyithindi kata mathiso nyaka menyiri wa chuo moko kanyo tiniyo kia kata gima timore kanyo onego waweti paro ni ji beyo kamano mondo wabed joma koro negi lony ing'e ni nyathini nyalo bedo exposed to danger nyiri ng'ata nyithino gondor ne yalo riute wakawa bed kode gi kendwa kik ji lemo nikech magi gin weche matimore anko kazi no biro limi weyo to nyathi weche makamagi timore kianko biro limo olimi e odie town ka ot bende tin bedroom ne ni kucho bedroom ni unbu dhi tich kaka parents ubegi gi jatich bosegwete ndo dhi limo ng'ato kamoro no nyathi odong' e ot ka kende kazi ni timo na jamaa machalo kama ang'o minyalo timo watang gima nyalo timo en tang kapani gima nyalo tamo gima wacho cha kata mana ka kazi ni no biro
nikech utewa mag town bete. Ute tendo ahinya. To onego bed ni ka wan go osiep maber gi nyithindwa. Yeah. Osiep. Emo nego walos gi nyithindwa gi. Ka walos osiep no to gini biro. To kosiep no pod opogore ni wawere kama. Yeah. To sie gino onge kama nyalo rume nikech nyathi nyalo gombo mondo wachni. Be inyalo neno ka nyathi nigi wach moro to siko guta. Kipenje ng'ane ang'o marach? Onge. Lakini en gi paro moro chunyo gombo mondo gole to osiep mane kindu onge. Koro nyathini bedo gi luoro moro mowacho ni to kadhi nyiso baba be okane, to ka nyiso mama to be okane, madonge wat mama onge gima mama dhi timo. To madonge wat baba to kapo na wacho ne baba to mama biro neno na thuwe gowadgi. To kadhi nyiso mama no wadgi baba notimo kata nyathi moro notimo kama. To baba be dhi neno no mama ok dwara nyuonde. Nyathini thogi gini ai. Ok ogoli. Koro osiepe mwalos e kindwa gi nyithindo. Osiep no kiloso nyathi nyalo nyise gima moro amora mani e chunyi. Onyalo nyisi to kosiep onge to nyathino biro dhi kamano. Ok obi nyisi gimoro amora odhi hinyore to mane gima kelo ngi tuo depression tinde ni. Yeah. Iponi nyathi moro dhi okawo tong. Gini osehinya to koro ng'ama nya pimo ne be onge. Mama kadhi pimo ne aparo ni dhi nyisa kama amua to tho. To ipenjo ni nyathino otho nang'o? Not be ok oweni. Ing'eni dhi hinyori be gi moko gi nikech ikia gima nyathini jano. Koro miyo osiepni ka walose to ber mondo aning'e loso osiep nyaka gi imon. Ng'ama miyo nyalo biro nyisa ni chuora kama to ok adwa ni yala oko. Adwa ni bi wuo koda kode. Koro ing'eni kidhi e odno osepimo ni gima en. Adwa ni bi sama kama chuora dhi bete kata dichwe mobiro ira ni yawa. Mary anta hinyora kama. Min ng'ane timo ma achiel ariyo adek. Kiyie ibiye unie joma tete aminego ibi winjie wachwan. Koro ing'eni adhi kenda ko yie na chaka ka ng'ama chielo takawo. Kodagi nikech nyako yieni. Yes. Tadhi gi ng'ama chielo no to wuoyo kode. Iyudo ka families moko duoge wa. Yes. To nitie moko ma ng'ato ka ng'ato luoro wadgi. Lakini akwayo mana osiep cha kik wawete. Kineno ka chiegi rach, para ne sama nuromo gima ninyisi. En be kodhi nene kirach, opar gima omiyo ne uromo ma udak. Onyalo romo ka ukierwaso kido tamore kusedak. Sama ni nene cha nitie ber moro ma ni nene. Ok samoro no pando, koro kochopo ka. Donge ber ma ni neno cha. Ng'eni ok inyal. Iwacho ni yawa mato. Ok inyal kendo nyako. Jaduong' to ma be Mary mana yudo cha. Ka ni neno sura ne. Ka sura ne ma no mori kapok ineno gima inside par sura no. No ber ni marom. Kata koro weche tek. Par sura no. Awach ma paro such Mary cha tok timne. Par sura no to kori kete pinti nyise ne nyamama. Gima kama to no kaneni go. To sani to kora neni go. En wach mane. Wedhi kiki. Penje gi muolo. To joma chuo be wang'eyo ni samati kidhi penje gimoro. Mano to gima obvious kata wan wanene uni. Kech wan to wasebedo empowered matinde empowering bo ketho. Ka abiro iri manyisi. Oketho moko dagi. Ni wadak nikech an awuon. Abiro biro iri tanyisi ni Jeff. Kaluwore gi magima. Ni timo tok na neno komora. Otolokore kut. Dakika wadonge dakika ariyo kende. Irene, wach ni mogik, kaito Emma, kaito biro tieko. Adwa wacho ni mana kaluwore gi gima Mary owacho. Yeah. Jonyuol wakaw jukumu marwa kaka jonyuol. Mondo disconnect mana wawacho cha urumo. Wabeda ni thuolo gi nyithindewa. Wabeda ni odwa obeda ni na kama nyithindwa nyalo luongo ni safe space. Yes. Sama ne watimo data moro gi emagini. Mwang'eyo ni ere kama wa regard be nyithindwa regard homes wa kaka safe space. Yes. It's not safe for them at all. Homes wa obeda kuond ma nyithindwa yude hinyruok. To kama safe ma nyathi nyalo wa kukucho no ringo bio konyre dala. Dala obed nigi safe space. Waket utewa gi mierewa gi gweng' mzima obed safe space na nyathi manyako gi miyo. Mondo kwa wuotho to kikwa wuoth kwa neno ni kuond ma wantie gin mana kuond madwa rucho ratich ok nyalo dwaro ketho ngimawa. To wakonyre e wach mar gender based violence ni wamed go oporo ni mondo wang'e ratichwa. Ratiro ok wapuonj nyithindwa ni koro koaka kawuono kwa se neno gik mwawachogi to achak beda mawiete.
to en wuoth nwachako bedo gi Action Aid from 2012 ka nwachako go mbaka mar gender based violence ni puonjo gi ratich gi ni to en ngwech ma wasewuotho go waneno lokruok mang'eny to ok en gima wachaka kawuono to wagombo ni mondo change no nena ng'owa dichiel koro obed gima gradual ma wanyalo neno change wamor ni nyithindwa sani ong'e ratich kendo ginyalo bedo thuolo ma gigon kodwa mbaka mano momiyo jonyuolwa be pod waketo mondo giketane utewa obed safe space ma nyithindo nyalo wuok to biro wuoyo gi mama ni mama aneno magi jonyuolo provide ne nyithindgi giwe nyithindgi ne yudo gigi mowinjore obed sirwaru nyithindo matindo ok rwako kamis girwako baika obed kijuku obed sanitary towels gik madwarore sanitary towels ni motamu wacho nyaka kawuono kata kako wache otamore uwache mana ni sanitary towels kako wache gi nyithindo tamore wawacho ni gawacha ni sanitary towels kama ging'eyo kata always yes nyithindo gi puonjo nitie sessions moko ma nyathi ma nyako kikelo mbele mondo nikech kata gigi inyalo wacho ne sanitary towel to kia kaka unyatiyo so nyaki timne demonstration nise kakitiyo mai kaka watiyo gi gini to kisetiyo kode titimo kama titimo wite kama to gik makelo issues matindo kata sanitary towels enena neglect mag janyuol adieri kata bed mana ni janyuol ma dichuo nya nyiew ni sanitary towel okonyal nyiew dichuo nyalo nyiew nang dichuo nyiew ni nikech okone use mar gini nikech kata seche moko jaode ok nyiew ni tiyo gi barangede oneno ni nyako no be nyatiyo gongede moti okapani wich kuto nego be ni bete ne kidhi kata supermarket ok nyal nyiew sanitary towel mano janyuol mano wuoyi mabende Emma dakika chielo tieko nikech saa oserumo adwa wuoyo kuom tarik 10 wawacho ni tarik 10 odiochienge 16 chakore tarik 25 kendo rumo tarik 10 ma en odiochieng' bende mar human rights kata ratiro mag dhano tarik 10 e Homa Bay County wadhi bedo gi nyasi mar celebrate odiochieng' makama ma dhi bedo Homa Bay Makongeni Health Center warwako jopiny duto te nitie services ma dhi bet kanyendo en gima olos gi county government kachiel gi state government wadhi bedo gi HIV testing wadhi bedo gi pimo mar cancer cervical wadhi bedo gi family planning services wadhi bedo gi chanjo kachiel gi desk dhi bedo kanyo moting'o kinde mopogore mo uket kanyo gi the prosecutor's office madhi miyo jopiny advice kata wach ma utenore gi to koro ratiro titimo nang'o idhi ka itimo nang'o mondo mi jopiny bende obed molony ka ong'e weche gi to mogik en ni tieko timbe mag ang'enge en jukumu marwa wate ok owene ng'at achiel marwa duto te koro wakawe mondo mi waneni gini rumo nyithindo osom kik gimaki iye kapodi kik gidhi tedo kapodi magi duto tero ratiro eka gwenge wanyalo yudo dongo erokamana nyinyo kae monyisi tarik 10 chop kanyo rachiel kachiel mondo ne ber goiko duto mantiere kanyo erokamana nya Mary erokamana nya Irene erokamana nya Emma akawuok e Lolwe TV mesa mar kuku mar wach nan Jeff Lumbaka uritu masani